Erokamano ya Juma wadhi nyime ka jopur ma pacho ka ojiw mondo miyo rang makare jogo madegi yiero kaka jokanyo mag board mar jopur niang'. Mabiro e kinde ma yiero mar jokanyo mag board mar jopur niang' medo mako mach ka jopur onyis ni nyaka giyier jogo madewogi kendo marango dwachgi. Mano kelo kanyakla jopur mawuok e gwenge ma imbo mar Kenya oyango ni jopur ni kod dwaro mathoth koriwo dwaro mar chudo makare kod tieko tim mar nyiewo sukari kowuok e kembe manie pinje mamoko. Mkulima lazima apate faida kwa hii kazi. Tulifanya tukapata miwa ambayo wakulima watapata pesa haraka, yani fast maturing cane, na ambayo ina sucrose pia kufaidia millers. So hatutaki ukorosofu, corruption, cartels that make our industry to fail. We'll check on the millers who are repackaging imported sugar instead of kutumia miwa yetu watoe sukari. Makatels wanatumia watoto wetu kwa sugar board kuwa issued na license. Hata juzi minister amebani hiyo kitu. Tulikuwa tunaenda kila pahali, tunajua wameficha sukari gani imported. We ban it, we destroy it. Hata wengine tumekuwa na mapakas, hata unaona supermarket ina sukari made by this supermarket. Where does he put a factory for that? We check on that, because sugar importation is what kills the farmers' opportunity. Jodak ma Isiolo kwedo